Machiegni janeno mar Lolwe TV chendo en Rameny County ka bende odiochieng' mano ma kawuono Rameny anena Kisumu County ahinya moloyo to weche mago mag budget. En wach ma bende koro nosekadhi kendo nochako tich dwe mokadho. Kata kamano nitiere gik mathoth mondo bende wang'iyo kaka japiny ma bende koro mawuok Kisumu County ng'eni to ang'o ma bende koro oketne omenda, gin chenro mage, be gin chenro go mago ma bende koro dhi konyo ahinya kata momi priority, be gin mago ma ne gin owinjore, koso gin mago ma bende koro chiwo achiwa to samoro bende ok dhi konyo japiny achiel kachiel, nikech japiny bende man gi teko duto te. Wan kae to kod Mheshimiwa Weche ma en MCA ma Lolwe East, to kendo jakom mochung'ne weche mag budget committee mar budget Kisumu Assembly County Assembly ema bende koro wantiere kod machiegni ahinya Mheshimiwa. Erokamano ahinya Jesse. Ndalo mang'eny. Antie maber. Ma orwaki kendo odiochieng' ma kawuono chenro ne mano mar Rameny County ma bende wadang'i anena wachaka nena gi wach mano mar budget financial year 2021-2022 en gimono osekadho ma bende koro osechako tich gi sani. Wanyalo chaka ni to wang' ni uketo budget maromo nade? Erokamano ahinya Jesse. Anyalo wacho ni mokwongo dakaw thuolo ni mar go erokamano ne program mar Rameny mar County gwela mondo abi achiw ler e weche mag budget ma Kisumu. Kaka jakom mar budget and appropriations committee e County Assembly ma Kisumu, der mar wacho ni e higa mar 2021 gi 2022 masani koro nywa chake tarik 1 mar dwe mar abiriyo ni nyocha wakadho budget wa tarik 30 dwe mar 6 kaka chik dwaro. Kendo budget manywa kadho ni ne en budget moting'o omenda kata pesa maromo bilion 10.9. Ma en pesa ma kikompare gi budget mokadho mar 2020-2021 ne wan gi almost 11.6 or so billion. Kendo nitiere dok chien mobet. Ang'o ma kelo dok chien? Achiel kuom gino mamiyo wanyalo wacho ni budget ma higa ni odok chien en ni king'iyo mos tibiro yudo ni kaluwore gi tuo mar corona kinde mokadho no nyocha oselor piny ma kata sani Kisumu neno ka gimilo ni lockdown. And ohala mang'eny ok tim maber. Koro chulo osuru ok osebedo mayot. And ma miyo sirikal mar county gi sirikal maduong' nyocha nyaka dhi ng'i gigo ma ginyalo timo mondo kaka inyalo duoko piny. Achiel kuom gigo ne nitie gik mane waluongo e budgetwa kata nweng'o mwaluongo ni conditional grants. Gin pesa malang' mokel mondo bed ni timo specific things. Nitie gigo moyang ne gidhi timo. Mokel from maybe national government donors. Pesa gi moko. Achiel kuom gi ma ji ong'e ahinya en Kenya Mwasa mwaluongo ni Kenya Roads Board KRB. Road Maintenance Levy Fund. Miloso godo nderni moseyaw to bedo maintained. Pesa ni kelega to wang' ni kele kaka part of gimoluongo ni equitable share. Equitable share en pesa mwayudo nationally. Wan gi 47 counties and county ka county ipogone gi atamalo 15 ewi. Atamalo 15 ipogone 47 counties gi. To nitiere gigo moketi kaka population, geographical area, gi many other things mondo gichop 15%. Kaka koro kwasechoko pesa ni jo Kisumu yudo adi. And pesa ni kan wayude ne ok oriw pesa machalo mag conditional grants. But koro sani achiel kuom gino ma sirkal otimo en ni pesa ma osebedo ka biro ma part of them gin conditional grants gi odhi okaw gi onywand gi koro gibedo equitable share. Ni pesa moko mane nitie manitero nwa kamoro kaka Jaramogi Oginga Odinga referral and hospital ma Russia ka
ne en pesa manikelo direct kucho, but koro sani okele orwake budget en part of our equitable share, en part of en achiel kuom pesa monego bed nwayudo. Koro en wan kaka jo Kisumu mondo wang'ini pesa matiyo kucho en mane. Koro gik mane gitimo ka chuno nyaka koro wadugo budget. Koro ma nyiso ni pesa wa nitie kaka odok piny. Mano namba achiel. Mar ariyo, awacho ni effects of corona. Chandruok ma corona osemiyowa. Ing'eyo maber ni sirkal nolor, Kenya nolor for quite some time, and effect mar loro piny, gimoro ni total lockdown. Yes. Osemiyowa bedo gima jomoko nyalo luongo ni economic recession. Dok piny mar dongruok mar weche mag ohala gi pesa. Koro that economic recession mosebet ni miyo koro kata mana the national treasury onge gi pesa maber. And sani kineno kata operations mag sirkal kaka gintie, nitiere a lot of laxity kaka pesa bedo disbursed, makata pesa mabiro e county gi yudo ka gibi on time kaka no pa. Dong ginto pesa gi the national budget to ne oya madela gito ke dwoko mar gi piny. Ing'eni budget en lieko kaka wabiro yudo pesa. Kaka ibo yudo pesa. Ok en pesa mantiere ka. Ok en pesa mantiere. Giwacho ni wadhi solo osuru. Yes. And wang'eni kwa solo osuru to magi gik mar timo. Koro wakene gi budget to kwa yudo pesa. To kok wanyal yudo bende pesa, pod wanyalo olo. Sirkal maduong' nigi thuolo mar olo pesa oko. Mamano be ng'eni en chandruok mosebedo godo ma jo Kenya osebedo ni ywak. But gik moko nyaka tim. Sirkal nigi tije ma nyaka tim. And sirkal onge gohala maloko mondo yud pesa. En osolo osuru. That is the main source of government revenue, tax. Koro osuru ni ema ka sirkal oseyudo ni magi gik ma nyaka otim. To chuno ni nyaka dwar ang'o osolo osuru kuom jopiny. Ma kok onyal solo in good time, to tiende ok obi manage mondo otim gik manochano timo. Koro samo weni osuru no kanyo cha onge, because ing'e maber ni kembe mang'eny nobi olor. Maji mang'eny odwok dala onge tich. So king'iye practically, kok wang'iye gi weche mang'eny, en ni pesa ma sirkal yudo nodok piny. Koro chuno gi nyaka ne gidhie treasury ma wadhi ma gigol. Koro ka mago sen nyaka rumo, koro en ang'o? Koro nyaka chandruok mar pesa timre nade bede. Koro ka salary olewo, mara nitie gik moko manonego bed ni timo, joma otiyone gi sirkal ok chulgi on time, gik ma kamago. Koro budget ne ng'ato ma bende dwa nowinj maler, budget ma Kisumu County keto 10.9 en mano ma idhi tigo kumedo wima imiyo gi national government koso mano mayore. Pesa mar county government ma Kisumu, budget en pesa te madonjo e county. Plus wacho ni pesa moro amora mabiro e county obed ma e sirkal, nikech the main source of revenue mar county government en the equitable share. Nikech pesa mar equitable share no ok en pesa mar ng'ato, en osuru wa ma wasolo ka. Anto ng'ati Kisumu ta cholo osuru. Osuru cha ne michoko kanyakla te tichak iduogo. Koro nitiere mwalo solo bende locally. Ka mine moko uso alote tie ndara kacha ijuogo gi. Mago bende wantego mabiro kelo no gimoro like 1.5 billion. So 10.9 mowueni billion 10.10 mowueni en pesa moriwo pesa monego bed nwayudo kaka Kisumu County koriwore gi pesa mamoko mwayudo kuonde mopogore opogore. Achiel kuom pesa go gin local revenues. Wan uluongo Kisumu ni own source revenue. Koro own source revenue no oting'o licenses magwa, oting'o cess, oting'o bus park charges, town parking charges, gi mamoko. Mane buo county. Mane buo county ma Kisumu. Koro gin gibiro gimoro like billion achiel kod nus. Koro tiende niya, billion chiegni 9 gi wiye, mago gin pesa ma moko wuok e national to moko wuok e World Bank and other development partners. Yes. Wang'e sama wadwoko chien kata sama wadwoko budget compared to the last financial year, nitiere kuonde moko bende ohinyore. Samoro nitie king'iyo financial year mokadho, samoro ne chenro ni nonego yud pesa marom kama, nomiyo mathin we ogane kwan ni kochopo financial year to omedi. To nikech COVID odogino dok chien, bende nitiere programs moko wede chenro moko bende koro hinyore nikech of this less. Definitely sama pesa osedok piny ok nyal yudre. Nitie chenro mane waseketo onego bed ni tim. Achiel kuom gi wan gi projects mag dongruok mane ne wasechako. Sama koro kwadhi yudo pesa kaka nonego wayudi, tendi project gi ng'eny gi dhi nindo. Yes.
aya samoro nitiere project man wachako kwa ng'eyo ni kwa tieko igani watieko project ni to next year wachamo machielo mondo mauti koro tiani kama ok orumo to chuno ni nyaka wachak odug mondo watiek ma mane momiyo king'iyo budget wa masani nyocha wan gi weche madongo chiegni adek achiel en ng'eyo ni be wanyalo tieko gigo mane wachako nyaka second county government mag Kisumu ne chakre wadwani watieko waluongo ni completion of the incomplete projects mama ne chwa miyo pek mar ariyo ne chwa miyo pek ni gope ni ka sirikal maduong' wacho ni pending bills gope mag jomo setimo ohala gi counties kata gi sirikal mondo chul jomoko gero nwa nursery schools mabeyo osiptande mabeyo jomoko loso nwa nderni jomoko miyowa kalembe mitiyo godo ang'o offices jomoko miyowa fuel mag mtokni mag county man jogi pesgi nindo e county koro nyaka chulgi koro manyocha miyo king'iyo budget ni wan gi almost 800 million plus mwaketo ne chulo gope mano financial year masani 2021-2022 and wan gi geno ni pesa go nego bedni kayudore maber to chul jogi mondo johala magwa mwaluongo ni SME small medium entrepreneurs gi wawe nego gi to sama pesa onge mwanego the SMEs e county waka to economy maro bende is not ok dongre. Yes. Meaning ni pesa ma u approve for 2021-2022 eno dwa chulo go financial year mono mokalo. Magi tiende ni ok mana mokadho ni chakre nitiere pending bills mosebedo accumulated over the years from the inception of county government 2013, 2014, 2012 kamano kabiro nitie gope mosebedo ka and osebedi ke chulo gi and ibo yudo ka igni abich manya wan go masani e term mar government ma county ma Kisumu. Ng'eny gope manywa chulo ne gin mag the first county government from 2013. 2013. Ke chik bene wacho ni first in first out. Ni pesa manokwongo yudi gowi manokwongo kaw ema kwongo chulo. Koro sani kiyudo ka kore ka peswa mag gik manyo tim e term one kore ka sani wadhi chako chulo a good number of them. Ora ng'ane ka wada chako kanyo kod pending bills kanyo to kod kaka bende budget ma financial year ma this 2021-2022 bende wadhi ng'en to koro jogo ma bende dhi tiyo kata dhi supply within this period gin to koro ibro ere ka process ma bende koro gin mondo giyud pesa gi wagamo yweyo kwaduogo dhi nyime chenro mar rameny mar county wan gi mheshimiwa Steve Owiti ma en MC ma Kolwa East kendo jakom committee mochung' weche mag budget assembly ma Kisumu bang' thuolo machok kwaduogo dhi nyime. Machiegni kendo rameny mar county board dhi nyime matai iluongo ni Jesse Makojwako Mondi lo Haron Otieno ma bende koro tayo chenro ne odiochieng' mano ma kawuono. Wang'e ane wach mar budget ma Kisumu oseng'e ni en omenda maloyo bilion 10 mana en 10.9 ma bende koro noseketi odok chien gi kwan atamalo chiegni 15 kopim gi mano ma financial year mano mokadho. So ler mag nang'o ma bende timore wach corona kendo pesa samoro nyalo bedo matek. Mheshimiwa, wach mar pending bills financial year ma iwacho ni useketo this financial year uketo over 800 million over 800 mar chulo mago ma bende sekadho kata from first telo mar county no nitiere about 2018 2019 kabiro usudo kubiro mbele. Nyisa lere kamoro kae suppliers ma dhi tiyo jogo ma bende dhi tiyo gi county this year gin koro gin tibo chol gi karamo gin bende gin nitie gin pes gin nitie pesa ma osebedo ka timore nitie. Yes. To because 800 no mede wi mano koro waketa 800 ngoni chon waketo budget to kwa kanwa timo kwalie kwa gotiyo gi pesa ok nwa ket pesa nwa dhi chulo godo gope nwa keta budget mangiso ni magi gik mwadwa timo. So samo weni nitiere challenges mantie nyachuno nyaka waket pesa mwadhi chulo godo gope. Yes. Namba 2
samoro gimachielo ma challenge wa en ni wanyalo kelo nwa dwa dhi choko suru 1.5 billion billion achiel kod nukta bi to wachopo ni ok wachoke wachoko mana billion achiel tiende ni nitiere pesa manywa expect nwa dhi to kwate ok wayudo to gigwa manywa chano timo to nyaka tim nyaka biro sara yes gik manyaka timo tim gik manyegero ger koro ma en gowi mage part of gopi ma accumulate over the years samo kwa chok pesa maromo over and above pesa manywa budget for nyaka dongi gopi so gima temo lero en ya pesa mwase keto mag sani waketo pesa mag budget no wacho ni pesa ma word ka word kuom ranyisi yes waketo negi million prario katen word ka word yes and wawacho ni word ka word million prario katen na pesa no onego beni priority mokwongo pek waketo ne gigo manosechaki to poko tieki completion of incomplete projects yes mano pesa mwadwaro ni kanyitimo budget every word kan wang'iew gik mane jopiny owacho ni dwa notim wakwongo wachak gi gik mane poko rumo kek wachak gi manyien so tiende niya we avoid accumulating more pending bills but we have also put in place a process or a structural way of addressing pesa mane wase approve to wache mar gine budget ne onongo ni pod wang'eyo weche mag projects mag mokadho bende nitiere like financial year mano mokadho bende nitiere projects kata sani nitie projects mong'e ni this financial year en orumo koso projects ma incomplete gi moko bende nitie ma overlap madhi to ang'o miyo mesa moro mano nyalo timore nitiere project nitiere life spans mopogore yes and each and every project luwore gi the magnitude mare kako rom nitie projects ma watimo within one financial year yes nitie project kuom ranyisi ward omiwa 20 million koro ward komiwa 20 million to 20 million ni en modwa chulo loso weche mag ndara en modwa ng'iewo weche mag osiptal basari gi en basari be nitie yore en onge 20 ga en onge 20 yes so basari yudo 4 million okay to scholarship bende wan godo nyithindo 10 yes mama are not within the 20 million so mane omiyo nacho ni each and every ward receives a minimum of 20 million yani pesa matin ma ward yudo onego bedwe mondo wabed gi equity dongruok mor kwako gwenge watem kata wards watem mag county mama en korok dhi ng'iye the population mane ward ok ng'i ang'o mano pod ok wachope level no because you know let me give you an example look at the proposed constitutional amendment ma BBI address. One of the critical things man nitie kanyo anyone dwaro there should be ward development fund yes so one kaka jo Kisumu already we had started talking and conversing on how much needs to go to the ward so a minimum so jogo man tiere gi better infrastructure for instance I'm example market Milimani yes there's a lot of infrastructural work matimore teach nderni loso drainage and the rest so gini boydo kapes gino mar 20 no odhie maybe grube and all those kind of things but in somewhere word kaka Kolua East a part of this money wagero godo hospital kamoro no bino mano serumo mwakunye pi mwachielo all right and that project oringo for 3 years in the same ward one tiere gi maternity wing in a place called Chiga yes Chiga maternity wing osega rumo mabende this time round this financial year mantiene waketa some little money for equipping it mondo koro serumo koro mo repere gik madwaro mondo koro chak tiyo yes in the same ward marane for the last 3-4 years ne wachako gero chiro at a place called Angola yes okay Angola mwalo koro Angola ni nwagere chiro mwasechiele mwagero cho waseketo shade mwatimo everything koro dong muna yawe mondo joma ntie community otimre nani so these are some of the examples of projects manyalo wacho in just one ward ward and that applies to the 35 wards across the county so each and every ward boy kan ngi chako ntie motim ECD centers for instance classrooms area modern ECD ibro kidhi a place like Kolua East kumare present wasegero ECD classrooms kamoro no Rongo is almost being completed wasegero moro kamoro miluongo ni Kadiju en bendo chiegni rumo but one tiere gi man wachako kamoro ni Bungu mano Shepelinton contractor no wins mago are some things moko mbodi mondo watie mago nutie ke mondo nyithindo odonje igi osom okoba nyithindo sometie ya but when you go to the roads ibodo kan tiere nderni
Kumranyisi ayitio gi example mar ward ma represent kiwuok Rabuor Angola to kamoro ni Wilda wantiere gi kamoro ni Kolewa walose bridge culvert box culvert kanyo ne onge bridge culvert wadhi kamoro kidhi Nyaimbo the other side bende walose culvert box culvert and many others, you know. So gimwatemo timo ni is there equity be one the whole ward the 3 sub-locations Buye in Kolwa East we are able to point out in Maenya sub-location in Kolwa East and in Chiga sub-location so that when the governor also sits down and then across the 7 sub-counties, so what has he done inside the sub-county? Yes, there's Kombewa sub-county hospital. What is it Magiseke Tokanya? There was a maternity wing and there's money that's been pumped. There's a market in Kombewa. Manofo Same. You come to Central. What have we done? There's a rescue center, Ilongone Disaster Management Center. The first station is almost being finished. And we move all line up to Nyakach. Governor will also be able to point out each and every sub-county. So in the same way, the MCA for each and every area will be able also to point out near ward gain projects Magemotemo. So generally, those projects the governor would be giving us a scorecard in the 5 years. Agero ECDs but Kolwa East Wagero Gimanau Katabi. You know that kind of thing. So it is something nice rolling. So at the end of every financial year, kai go room to projects mo kwatie kunyakwa mede gi pesa mondo gi room. Because sometimes for someone one go menyal mi watiko gi de chia. Wadika gi mawatiko or wangi anena ni koro jomagi mo rely on shares in this budget mabende wantire godo to bende related to ge nin ma jopiny bende no chiwo party gi public petition kibana ge wache ne wangio kamae as Kisumu County Assembly jakom mar committee mar budget kingiyo budget wa masani the biggest chunk of it pek mare near health and the weche mag thieth kod ngima emokao almost atamalo 30 mar budget yes ang'o momiyo kao pesa mang'eny mokwongo chudo mar dakteche gi joma ochung' ne weche mag thieth ni malo so personnel emoluments margi ni malo mar ariyo dwaro mar jopiny e weche mag thieth bende ni malo koro sani bro no ka wan wasebedo gi tungni sani wan gi bills ariyo ma wan go di assembly kacha wan gi community health services bill modo keto chik mabro ng'iyo ni weche mag tije mag nyamrerwa okodwa ni osiptande wa kaka Jaramogo gi Odinga bed ni ji ng'eny a lot of cases wanyalo tieko gi piny if we have a functional or a functioning health system in Kisumu, then it will be very easy for us to focus on preventive health than curative. Yes. So, mamio chike mwadiketo. Marario, what don't the fund improvement facility bill? And pesa and mwadiketo what dispensary those low level health facilities, level 1, level 2, kamano kabiro nyaka angwa chop malo. Nyaka gibedi gipesgi. My ring fenced. My health center moro mane gwen kucha. Okrit ni nyaka pesa bigol chieng mare kinyalo chul kada ko kenyalo gene. Koro konyo e level this level. Waseka de mo se chop kode level makoro sani jo lony e weche mag ndiko chik ni kode. Ma very soon one assembly maximum wangen wadika. So that means we have to allocate more money to health. Gigit mawacho ni gomondo wabedi gi a functioning health system within Kisumu. My bro miyo weche mag thieth gengema bedo maber. Koro wadane machielo ngech time wang yudo health. Machielo kene mabende samoro kedo nyime kwa kwano wasebedo gi climate change. Weche mag lamo ywayo disaster. Nderni wa mang'eny man waloso kata mana kwa donjo. So we have also given a lot of money to roads and public works. So when you go to the budget, we have over $500 million going to roads. Alright? Yes. And you see, one year pet bend the wache madi awards. Get what waroni dong roko donji. The lowest. Sani Kisumuka one give village. Villages. Each and every one give villages area. And that is in line with the constitutional requirement. We shall be able to devolve the lowest practicable point. So one give villages area. And what company village ka village. Onogo bedi dong roko timore nade ineno kendo ji ng'iyo kendo siamo.
So magi pesa ma miano wadecho ni ward based cha mano 700. Another 700 plus nwatere e chulo gope. Munda twero kikwane jo ala magwa. We want our economy to grow as the Kisumu. Koro gope no keto namba dek. That's yes, it will be gope koro namba dek. Apa no ke kanyo ni ke time ni ke jange ni kine maboro bro dugo mondo wangi anena koro kaka en gima wach mabende koro dhi. Maybe wach ni mano mogik ne joko lwani ke 3% gi ne account assembly bende. Wach na mogik manyalo wacho ne joko lwa East en sama koro watimo budget mogik. And wagombo ni gigo mane ne wachako. Watiekgi mondo jopiny one ber e tich mwasetiyo. But ahero ganyiso jowa ni ruruath emeo ruath. Wabedo gi horruok mondo gigo mane wachako nwadwa timo gine to gipim kech sabipi moganga ginyaminne. Ing'iyo ni to bwana ni osetiyo gini 3-4 ginang'o giri. Awecho ni winjo ka siemo gik masetimo. And amedo mna kwa jokulwes ni wamed winjore wabed gi kwe nikech kama kwe nitie ema dongruok bende timo nade betie. Mane wach maduong' kuma kwe nitie dongruok bende bedie. Wach ma bende miwa kanyo to kod weche miwa mako Lolwe East Steve Weche mabende wantiere godo channel ni mara mankabe nikech kinde obo ng'ade gi kanto ng'eni kinde mathoth weche ng'eny ahinya budget obro mulo mathoth ahinya kade chenro mago mabende biro chope giko mar chenro ne mane tai e lo haron luonga ni Jes mako juok oriti masane.